Koramga juang chenro mar manyo komishonas manyien mag IEBC ma ne okawo okang' machielo mondo Jatend piny Kenya William Ruto gwelo aput mar ji 7 madhi telo ne chenro makamano. Aput makamano nigi ting' mar manyo komishonas manyien kuom thuolo mandalo 60 mar luongo kwayo kowuok kuom jopiny mageto lemogo. Magitimore kar doko ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to osebedo kakwa Jatend piny Kenya mondo ochung chenro makamano kagibogo luongo ng'anyo poni Jatend piny ok owinjo dwachgi kaka Chris Owino leronwa. Seche machuok kende to kaput manono timbe komishonas 4 mag IEBC mane obalo gi duoko mag yiero ma Jatend piny golo duoko mare mar thicho oko Irene Masit. Jatend piny Dr. William Ruto ne ogwelo aput madhi manyo komishonas manyien mag IEBC. Jokanyo mag aput no gin Bethwel Sugut, Novins Urela Atieno, Charity Eskisotu, Evans Misati James, Benson Ngugi Njeri, Nelson Makanda, kaachiel gi Fatuma Saman. Ting' maduong' mar ji 7 go en manyo komishonas manyien mag IEBC madhi kawo kar jakom IEBC machon Wafula Chebukati, komishonas Boya Mulu kod Profesa Abdi Gulie mane odhi e rutaya bang' tiyo kuom thuolo mar higni 6. Bende gidhi manyo ji 4 mamoko madhi kawo lemo mane omak kod jalup jakom IEBC Juliana Cherera, komishonas Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi mane ogwe tawo tok yiero, kaachiel gi Irene Masit ma aput mar jal bura Agrim Chelule ne ong'ado bura mondo Jatend piny William Ruto ogole apisi kuom dhi ataro kod chik. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Chenro mar manyo komishonas manyien mag IEBC idhi tim e bwo dweche 2. Bang' kawo apisi, aput mar ji 7 go biro romo mar yiero jakom kod jalupne. Jakom mar aput makamano biro golo milome manyiso jopiny man kod dwaro kendo nigi lony mar bedo komishonas mag IEBC mondo chwal kwayo margi. Tok yudo kwayo kowuok kuom jopiny, aput no biro goyo kogno dwaro makamago kendo dayo dho joma ochwalo kwayo magi motelo ne chwalo nyinge 2 lemo mar jakom IEBC kaachiel gi nyinge 6 mamoko mag komishonas mag IEBC. Kaluwore gi pend chik, Jatend piny nigi ndalo 7 mar chwalo nying jakom IEBC kod nyinge 6 mamoko e lemo mag komishonas ne od bura mamalo. Ka od bura mamalo oneno ni ng'ut ji 7 go oromo jok mar tayo yiero ma pacho kae, Jatend piny biro gwelo gi ayanga kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho. Magitimore kata odoko ni riwruok mar Azimio to ne onyiso Jatend piny mondo chung chenro mar manyo komishonas manyien mag IEBC nyaka biny wandgi e chenro makamano. Penjo maduong' en ni bang' Jatend piny Dr. William Ruto gwelo aput makamano madhi manyo komishonas mag IEBC ataro kod dwaro mag Azimio, en okang' mane ma Azimio dhi kawo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele nyakoramga juang wang'ie mago